Janeno Malolo TV, arwakini machiegni e chenro mar Twak Rowere, ka bende amosini Happy New Year. Arwakini machiegni e chenro mar Twak Rowere, higani manyien mar 2021, ka bende odiochieng' ma kawuono wan kod nyadendi e studio, ma bende kaka uneno orwakore ni nyiso gigo mathoth kuom gigo matimore kuom rowere. Bende odiochieng' ma kawuono thuon wach mwadhi wuoye en gigo matimore ne youths kata jogo ma rowere e Luo Nyanza, Alwora, counties mag Luo Nyanza. Kamiro odiochieng' ma kawuono wago tach ka e boma ma Kisumu, ka bende thuon wach ma kawuono wadhi wuoye kaka asenyisou gin youth kod gigo magitimo kata gigo matimore negi e kit ngimani. Abiro miyo nyadendi ma uneno ndisore ma wan godo kawuono ni thuolo mondo wach nyinge gino matimo kaachiel kod kuma arwakini machiegni. Erokamano ahinya. Yeah. Nyinga Helena Akinyi Odoyo. An model, to wadil gi nyiri, an adil gi beauty pageant. Beauty pageant ok wang'i rwakruok ama ber ng'ato ama bor ng'ato, wang'iyo beauty with brains, yani ng'ano manigi paro manya konyo oganda. Alafu kae wadil koso wan kaka Miss Nyalenda community. Koro wan gi beauty pageant mar Miss Nyalenda. Ellen, mana kaka inyisowa odiochieng' ma kawuono gigo mudil godo kaachiel kod gigo mutimo, inyalo nyisowa mathoth ama kech kwachak, inyalo nyisowa ni gimirwako ama gigo mirwakogo gifulo ang'o? An kaka Miss Nyalenda, Miss Congeniality. Miss Congeniality tiende niya, ng'ano onya winjre gi ji te, onya twak gi ji te, yani gi dho English iwacho ni somebody flexible and who relates with everyone. Ellen, mana kaka iwacho ni group ama organization uni udil gi jogo ma people with the brains. Ng'ato mano kokucho nyalo pani people with the brains gin jogo mariek ama rieko mar buk. Inyalo dhi matut mondo inyiswa kaluwore gi gimi wacho ni brain gin ang'o gini mugine? Okay, ka wacho ni ati people with brains, jogo manigi paro, ok awach ka lure gi book. Awacho ng'ano manigi gimoro ma kogolo ne jopiny nyakonyo jopiny. Seche moko en gi gino mar lwedo monyatimo to nyakonyo jopiny, nyakonyo nyako wadwa oko kata ta. Koro wadil gi jainago. Seche moko en ober kata loso domats mag dhotgi. To onya biro okonyowa, okonyowa mondo watim ang'o, wapuonj nyako moro oko kata ta mondo oyud yo matimo gang'o maloso godo pesa. Ellen, in kaka in Miss Congeniality, inyalo nyisowa ni title ni wine nang'o, to ere kaka nikelo wine to contest ne chalo nade? Title ni kanya wacho PM was very stiff. To title ni nobiro, actually ok na expect ni mondo ayu title ni, but kaka na aja konji like team ni ema goli oko. Sama wan gi contest ni, wan ga gi trainings, like ok wadil gi training kende mar wuotho, but wan gi training mar life skill. Ipuonjowa kaka dang' idage oko kae, kasto wan nyaka gi training mopogre mag talents. Koro through that, ema trainers wage identify gi teko ma in godo. Koro iniyudo ni in gi teko yang? An kaka naseng'isi, title na biro gi anya winjra gi jite. Like adonjo kumora mora. Gidholuyi wacho ni orire chop fulu madieri. Koro arira kumora mora, afit kumora mora. Kata obed en ng'ama chunye rach machal nade, adonjra go. Koro nyiri gi noneno ka anya donjo kumora mora, akonyo kuma anyalo. Koro judges gi jopuonjewa no decide ni I deserve my. Erokamano Ellen. Inyalo nyisowa ni grubu ni nyinge en ang'o? Okay, grubu ni iluonge ni Miss Nyalenda Beauty Pageant, but under Beatrice Shinelli organization. To wan gi founder wa ma en Beatrice Okelo en Switzerland sani. Like ene muchung'no e kila kitu, ene manochako program ni. Koro Miss Nyalenda Beauty Pageant ni ene modil gi gik miwacho ni jogo man gi obwongo ama jogo ma
one our people with the brain one nini as an organization one gagi one goal mine empowering beauty of dreams like girls okokacha nyiri okokacha wabeyo to ingeni nyako chalo maua to seche moko maua ni kokiolo ne pi to dhi otuo motima ngawa olal koro wan kaka nyiri yani wachokore kumoro achiel to wakonyo nyiri mani oko mondo gitima ngawa gi achieve dreams gi oko kata e gini wawacho ni we are empowering beauty and of dreams koro Ellen angeni mondo mi ngato otim gimoro ama mondo mi ngato bedo ni an gi lek ma kaw lek ni aloke tim chuno ni nyaka en initiative na ma awuoth ka gi ka manyo ji nyisa kaka ne wuotho ma iyudo nyiri ma koro ichako empower gi. Okay, an ma empower gi nang'isi ni wan gi founder to wan nyaka gi social media pages mondo i reach dhano kata moloyo kata 6,000 nyaka ibed gi channel koro ingeni as a channel wan gi nyiri mang'eny e group wakai to wan be gi chuo to kila ng'ato nigi social media page ne koro as a team kwase decide kata ni wang'ni wadwa timo nini drive ni wadwa timo kamae koro kila ng'ato it's called the sharing power like ingiso ng'ani nyiswadu ongiswadgi gimanero wanyalo ga over like what target over 6,000 people sama wadwa timo gimoro koro over 6,000 people gin nyiri kende jowuoyi koso nyiri jowuoyi kod mon bende ukelo pamoja sama wa target jogi ok wa target nyiri kende wa target nyaka chuo nyaka mon nyaka kata jok moko dak within Nyalenda ne wach kata king'iyo page wa wanyaka gi jok moko ma follow wa page wa maya oko mar Nyalenda koro chakre sani gin kuonde mage muse wuothe in Kisumu County un within Nyalenda kende koso userieyo bede unyaka kuonde mopogore gi Nyalenda sani to ne pod wadil gi Nyalenda ne wach ma is an initiation mar Nyalenda ne wach wan kaka nyiri wasebet piny to waseng'iyo ni ati ng'eny nyiri mani Nyalenda gionge duol koro wan kaka Nyalenda ne like wadwa bet duondgi mana kaka nang'isi ni founder wa onya Nyalenda to en mani koro nodhi oko tich noluonge oko to nong'iyo picha chien kumoae to wacho ni an kan manya bet kuma antiere ni sani donge ang'o ma mona mondo ambe ating' nyako moro malo mondo bed kaka entieni koro mai otimo gi chuny ler mare to otimo kende gi nyalone mondo ebe otima ng'owa oting' nyako moro malo maya Nyalenda masani to wadili mana gi Nyalenda e gini luonge ni Miss Nyalenda beauty pageant Ellen kapok ni chako gini ama ng'ato kapok ochako gimoro gin kande gin tiere gimoro ama tie loophole moro ma ineno kamoro mineni adiera gini kapane achako ama gini katimo tang'eni adhi golo ng'ani kama entie adhi gole mudho makele ler gin shida mane manuneno kuom nyiri ama jogo ama rowere modak Nyalenda muneno ni adiera gini kwachako to nyalo miyo nyar Nyalenda chieng' moro bet kamoro koro kaka sani COVID-19 be nodonjo dong to school ochako duogo yaw ne wach nyithindo bet ot madhi dweche 9 kanyo to sani oyaw school ing'eni ng'eny nyiri ok dhi dok school ok ni ne wacho ginyalo school fees ama ne wacho ginyalo yudo pes uniform ok gidhi dok school ne wach moro seche moko mako ich to moro seche moko kata janyuol nodhi ochune ang'owa e kend machon koro wan kaka nyiri ni wadwa bet voices mag nyiri gi mondo watim ang'owa wakony gi gidhi school gitieki to moyudo ich mok nyadok school e gini igane wadwa chako institution training ma jok manyang'eyo timo makeup mana kaka otimnwa ni wan gi one of us ong'e timo makeup onya puonjowa to bende wan gi nyiri bende mong'e miel e group wa kae ginya puonjo jok madwa ng'e miel to gi jok dwa bet jower
bende ginya puonjo. Wanyaka gi nyiri mong'e loso doormats gi pads mag law gi cotton. Mago te wabro puonjoge e package nyiri dhizi mondo wakonygi. Ellen, inyalo nyisa ni to jowuoyo kao nafas mane gine Nyalenda kuom gik mutimo gi jowuoyo keto kanye? Kaka Miss Nyalenda ok wadil kende gi nyiri, but wadil gi chuo bende. Ing'eni kwa dhi ma wil gi chuo, to chuo gi donge gine ma gimiyo nyiri gi ich ma we school. Koro ok wadwa wegi oko. E gini bang event mar Miss Nyalenda, after 2 days, wa organize gande football tournament ma en ga mar peace. Chuo ema tugoga, to sama gitugo wanyieo ne gi t-shirts, wanyieo ne gi mpira, trophy be, alafu jok moloyo bende ntiega package mwamiyo gi mar pesa moro manyakonya ng'owa football team gino. Koro chuo be wasoe wakae, wawegi ahinya. Ero kamano Ellen. Inyalo nyiswa ni bende un gane gi time moro ma samoro ubet gi discussion gi nyiri ama rowere mane primary, secondary kata college, munyisgi ni maendi e direction ma ng'ato ber kaluwo kaka nyako mondo chieng' moro embe lekne obi makare. Mano nitiere, to mano watimoga sama watimoga menstrual hygiene campaign. Sama watimo manero, wawuotho nyaka gi pads, walimo skunde, kwaselimo skunde gi, wakao nyiri, wawuoyo godo about menstrual period and menstrual poverty, menstrual hygiene. Ing'eni nitie nyathi moroko kata cha, onya koso pads, tonya koso kata nini kako konyre, onge ng'ama advice gimati time obuoge. Koro wawuotho ga skunde, mabe wa identify ga schools, to wadhi wawuoyo gi head teachers, to timang'o miyo wa thuolo gi nyithindo gi, wawuoyo godo, wa advice gi, mabende seche moko wa involve ga kata jo talks gi eki. Ero kamano Ellen kuom puonj makare. Janeno mar Lolwe TV, mana kaka iwinjo twak kod puonj makare, ka kuom wendo makawuono ne wan godo e studio miluongo ni Hellen Akinyi Odongo, ma bende en Miss Nyalenda Congeniality, mana kaka ineno rwakore no, rwakruokne no nyiso wate. Obro dhi yweyo matin, kik idhi mabor. Aro kikendo janeno mar Lolwe TV tielo mar ariyo, chendo twak rowere kan jata chendo mari Pauline Oyudo, wendo makawuono wan godo e studio luongo ni Hellen Akinyi Odoyo, ma bende en Miss Nyalenda. Mana kaka iwinjo puonj mano miyowa e tielo mokwongo. Kwa dhi mbele Hellen, daer penji ni gin aims mane ma in godo kaka Miss Nyalenda Congeniality? Okay, aims ma wan godo as an organization. Igani mokwongo wadwa tero nyithindo school. So as a team wabiro gi wabiro gi campaign miluongo ni breakfast vijana wasome. Koro breakfast vijana wasome ni obiro in a way that wadwa targets companies madil gi breakfast, yani chai magokinyi cha, magin mkate, blue band, jok moko be keto ga nyaka sausage, lingana gi breakfast ni kaka chal. To sama ng'ato nyiewo gir breakfast ni, wadwa ni pesa matin maya kuom monyieo ni, dhi ang'owa account mar modhi yao ne nyithindo gi mag somo. Ng'eny nyithindo ok dhi school. Mano gima naseng'isi. To wan kaka Miss Nyalenda, wadwa ni wakony gi mondo gisom. Newach somo to en gima muhimu e ngima ng'ato. Another thing bende wadwa yao kaka nang'isi ni wadwa yao an training center ma idhi puonj ji kaka onego bedni ginya konyo oko kae. Okwadwa keto nyiri mondo bed ang'owa gibed useless e society. Wadwa ni mondo gikony makata ka chieng'oro dhi katedo, dichuo biro kelo ne ubuzi ni riembe ne wacho konya timang'o konya konyo dichuoni. Wadwa ni bende wambe nyiri wabed active mondo wabe wakony oko kae. Koro gin trainings mane magin ang'o gini ma upuonjo nyiri mondo chieng' moro gembe ka gidhi oko ma ka ng'ato yudo kare okonye ngimane mapile ka pile. Kaka wan nyiri ne okawa nyiri abich ma ne ntiere Miss Nyalenda winner
en obere wuoyo gi nyithindo. Koro ni wadhi kete odil gi nyithindo. Alafu ne wan gi first runners up manen Michelle bere miel to gi wer to ng'e wer. Koro nwaketo odhi puonjo nyithindo wer gi miel. Alafu ne wan gi second runners up manen Bwire. Ober loso domats gi carpets gi. Koro odhi puonjo ji trainings mag loso domats gi mondo gilos pesa. To wan gi people's choice manen Millicent. En obere makeup, obere loso such nyiri mondo nen maber. Kako loso suchani? Mana kako ose transform wa. Koro wambe wadwa ni mondo nyiri gi kik gibeda ni gibet kanyo ge gima gitimo. Wadwa ni bang'e kwaseloso center ni gibi mondo puonj gi mondo embe ong'eti mang'o loso pesa ne e yo maber. Nyiri osedonje yo marach mar loso pesa. To wadwa ni gol gi e yo marach ni mondo gitim mang'o giyud pesa e yo maber. Nitiere nyako moro mana kaka nitiere nyako moro ama mama moro wawuoyo e rowere. Nitiere rawera moro okucho ma samoro okia ni yore maricho mag loso pesa gin mage. En tiere kako loso pesa lakini en oneno ni mano sawa. Koro inyalo nyise imiye puonj kama obet oneni samoro ene ot owacho ni yaw kare asebeto ka kia ni yor ni rach. Inyalo nyiso ni gin yore mage maricho mag loso pesa. Yore maricho mag loso pesa iyudo ka nyiri gisedonje timbe mag anjao. Kaka iyudo seche moko otimo prostitution chode. Odhi oketho od ng'ato. Alafu nitiere kendo odhi ouso nyasore mondo nini ne wach nyasore bende it's a drug. Okone obeni jikawe. Seche moko be donje kuo bok ber. Koro wadwa mana ni mondo wakony gi gilos ang'owa pesa e yo mayot. To mondo wa train gi mondo wambe wa build facilities gi. What they involve their guardians. We are not only okwadhika burden ni kenda, okwadhika msigo ni kendwa as an institution. Wadwa ni jonyuol gi bendo odonje iye. Eko waneno ni janyuol bot mang'o ohero nyathine. Ngeni janyuol moeri makonyi to kweri gima rach. Koro wadwa ni wambe waso jonyuol e gik mwatimo gi mondo kata ka one day chieng' moro koro amwa ni fans wa tin onego bed ni gikonyo ok gitamre. Mana kaka wacho ni aims wachiel gin kuom ng'iyo ni breakfast mana kaka iwacho no utero nyithindo school. Iwacho ni mon to kod jogo ma chuo be ok we oko. Kaendi ung'iyo ni mon gi nang'o gini mutimo negi ama puonj mane mumiyo gi mondo mi gidhi kare gi ngima ma pile pile. Mon wan gi gimoro miluongo ni Women Self-Development Group. Main mar joka nyakwar. To program ni nochake gi Madam Betty en mar mon mondo gitim ang'owa gikonyre. Sani miyo gi loans mondo ginya yaw biashara gi. Imiyo gi loans mondo gitim gang'owa bende gitergo nyithindo school. Kamane kaka be wakonyo mon wa involve gi e program wa. Chuo to wadil mana gi Peace World Tournament ni. Tournament magitimo pile bang every event. Bende yudo wa interact kod wawuoyo kod gi. Seche moko kaka wang'ni founder wako biro. Koro ne otim gik moko online. To be ne otime on a short notice. To founder wani ko biroga ojabiroga gi this ilungo one of the family planning methods mine always mine condoms. Condoms gi omiyo chuo to puonjo gini ingeni sirikal wiyo sewil. Sani gi wuoyo sana about family planning. To at the back of Pachwa watima ng'owa will gi wach mar HIV AIDS. Koro through this be wawuoyo kod gi kuhusu HIV and AIDS. Ellen mana kwadhi mbele inyalo nyisowa ni pesa ama source mar income akanye nikech wacho ni samora mora ma tournament nitie organize ga tournament en gima dwaro pesa nyaka ibed gi pesa. Uniforms ung'eyo mpiche ung'eyo make sure ni samora mora mutugo bende jatugo nyaka bed ni en maber. Kech ng'ato king'eni ng'ama denyo ok nyal tugo. Inyalo nyiso ni sources mag income gin mage. Sani sources wa mag income ya malo ma founder wa main Beatrice Shineli emosebed ka fund gimora mora mwatimo gi osiepe ge manioko emosebedo ka konye. To wang'ni
wadwa timo gima opogre. Wadwa ni kaka nitie organizations manie Nyalenda to nya feel ni dwa konyowa. Wadwa ni mondo like wa partner kodgi mondo at least gikonywa timo ang'o keto Nyalenda a better place for girls and boys. Inyalo nyiso ni gin lek mage ma un godo higa ni mag 2021 ma samoro ne bed ni udwa timo higa cha lakini ne ok onyalore. Higa ni sana to ne wadwa wuoyo about HIV and AIDS. To HIV and AIDS mana kaka nang'isi sirikal wi osewil gi HIV and AIDS. Sani gi wuoyo about family planning. Ting'eni nyiri giketo family planning mana ni mondo gigeng' ang'owa ich to wigi wil niya family planning ok tim ang'owa ok geng' tuo mar ayaki. Koro wadwa ni mondo wanyisgi e pachgi niya ati tuo mar ayaki nitie to family planning ok tim ang'owa ok geng' tuo mar ayaki. Alafu another program wan go en menstrual hygiene. Menstrual hygiene wadwa puonjo nyiri kuhusu mondo ging'e kaka periods time nitiere ga ing'eni moko ok ohero bet gi ji chuny gi rach. Koro wadwa ni mondo gi make it a normal thing like en gima nitiere. To bende wadwa ni mondo warich negi newach moko tiyo gi law. Wadwa ni warich negi. To mae wasetimo ma waserich mokalo kata nyiri 2,000. Watimega higa ka higa bang' event newach event ko watimo to like regular tickets waga en ga pads. To wachoko ga almost over 3,000 pads kuom ji. To bang' mano to wapogo ne nyiri makata higa mokalo mane koth oriembo ji ka puothe. Ne wayudo gi nanga school kae. Ne wamiyo gi pads mane ne warich over 1,000 families. To gitene giyudo pads mar 2-pack. At the same program mar menstrual hygiene be wan gi nyithindo moko manyiri magina like they are very special gin. Koro gin wan gi nying gi ma every time ma pads gi orumo we refill them like wamiyo gi ga box to gi panties be wamiyo gi. So koro sama pads ne mar box mo amiyo ni orumo wachak wa refill gi moro kendo like we keep up following gik magitimo. Ellen mana kaka inyiso wano inyalo nyiso ni jogo modak kod ng'ol kata people with disability nafas mane magin godo Miss Nyalenda beauty pageant. For the past years ok wasebet sana kwa ng'iyo disability but kaka one as a team no wafwenyo ni ok gidonj kumoro chal ka gima ji wigi owil kodgi but as Miss Nyalenda wakao gi iye. Koro nitie trainings mwatimo negi. Nitie trainings mwatimo negi ma school moro ntimo yaw miluongo ni Awich Kodingo. En school mar Madam Betty en under Beatrice Shineli program. School ni eri en gi space sana. Waromo ga gin nyithindo ma nigi disabilities gi. Wapuonjo gi kaka ginyalo so domats, ginyalo so gimora like gin gi talents, manya wer, ipuonjo gi wer. Koro sama wan gi event kaka Miss Nyalenda, wamiyo gi platform, gi perform mondo ji ong'e ni gin ang'owa gintiere. Erokamano mananeno ka sama yo wang'o wadong' gi weche machuok mondo wachi kasto waloro show. Inyalo nyiswa ni gimoro amora man gi ber ne nyaka bed gi rachne. E wuodhi kaka Miss Nyalenda congeniality. Inyalo nyisowa ber moro amora miseneno nyaka ni chak wuodhni akeni higni adi mokalo mano chake Miss Nyalenda beauty pageant. Sani Miss Nyalenda beauty pageant no chakre 4 years ago. But the first edition not in 2016. Koro sani ne watimo the fourth annual edition. But the 5th annual edition is soon to come. To challenges mawabet godo ing'eni oko kae ng'ato koseneno ni in model ing'eno kawiye yo marach. Gikaw gani models gin malaya, models oero chode, models gieki gin gi beta ok gidwa timo gimoro. In bora ni seyudo crown ina kanyo. But us as models we have feelings to wambe wadwa ni jo society orwakwa okone ubeni gi judgewa according to kaka warwakre. Seche moko ing'eni model wan gi categories mopogre. Seche moko idhi event to ng'isi ni dhi kata beach wear category. To ne picha ni seche moko kani rwako beach wear category to ng'ato bukre nang'o nyar ng'ane ni are no donje modeling ni
tinde te nang'owa ochot. Koro onego kik gitim ang'owa gikawa ka joma richo. Wan mana kaka voices modwa wuoyo ne nyiri oko kae. To rach moro amora maber ni seneno ama misekale nyaka nichak wuoth machalo kamae ni? Rach gin mana mago kaka ji okawa ka malaya, jok mokawa ka ochot. But ber manie modeling en niya, iyudo opportunities. Like sani, onego bed ni adhi e event moro Nigeria. Koro mago be dreams ma I achieve. Time moro be I worked as Miss Pink Ribbon Kisumu County. Mane wa deal gi jo cancer. Koro it's an opportunity ma I meet different people. Ellen, mana ka koro watieko, inyalo ng'iyo kamera kacha, en advice mari mane mogik minyalo miyo ng'ato ma samoro osekawo model ni en title moro molil ama gimoro ma nyako ama nyara mosomo modhi nyaka university ok owinjore orwak gima chal kama ma ok onego bed kama chal kamae. Advice mane mimiyogi? An gima nyanyiso nyiri oko kata chuo en niya, ka in gi lek mari, make sure ni itiyo matek mondo ichop e lekni no. Onge gima biro mayot. Kata kiwuotho e lo, nyaka musmual chuoi, kite nyaka chuoi, gi kuthe nyaka chuoi. Mak mana ni chieng' moro achiel igik kuma intiere. Onge ng'ama osegik e piny ka. Ng'ato ka gik to seromo. But ka pok iromo, many nyaka chieng' e yudi. Mano gima nyanyiso ji. Erokamano Ellen kuom weche mamit kachiel kod puonj mimiyo rowere ma obet piny kawuono neno Lolwe TV seche machal kamani. Janeno mar Lolwe TV, mano ema kelowa e giko mar chenro mar twak rowere odiochieng' ma kawuono. Ka bende aparo ni wendo ma kawuono ne wan godo e studio iluongo ni Helen Akinyi Odoyo, ma bende omiyowa puonj makare kaka jalno marawera kendo modak Nyalenda, gigo mosekale, gigo ma rowere ma odak e slums osekale. Bende kapok watieko, ago erokamano ne Millicent ma bende ni Miss Nyalenda Beauty Pageant kuom timona ber ma kawuono timo e wang'a muneno kawuono ni. Nyasaye oritu kendo rita, oriti uru masani. Asebedo jata chenro mari Pauline Oyudo.